Penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Mata chendo ni en Andrew Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Adwa ni mondo mi apari ni penj laktar ikelonwa kod Equity Afya. Equity Afya en thieth mantiere machiegni kodi. Yud chenro mag thieth mitimo ni oko mong'ere ni outpatient, marang'iny mare ni malo kendo beche ogonyore. Kaka neno laktar, pimo mar tuoche, kawo yath, thieth mag lak kod wang', kanyakla kod jolony mag thieth ewi chandruoge mamoko kaka laktar molony e fwenyo tuoche mopogore opogore gi mago minyalo timne gi bero wanyalo luongo ni physician. Laktar mar nyithindo wanyalo luongo ni pediatrician. Laktar molony e weche mag nyundo mag joma mine, gynecologist. Laktar mar tuoche nyarogno, urologist. Laktar molony ewi tuoche mamako pien del, kogno kachiel kod yier dhano wanyalo neno ni dermatologist, kod laktar molony e weche chiemo makare waluongo ni nutritionist. Magi duto te idhi yudo e bad kar od thieth mar Equity Afya mantiere machiegni kodi. Equity Afya wawacho ni your caring health partner. Akaw thuolo ni mondo mi arwak daktari marwa obonyisowa nyinge, en wuod kanye, olony e weche mage, tang'o momiyo entiere kata tuo mane modwa ni mondo mwago e mbaka odiechieng' ma kawuono machiegni e penj laktar. Erokamano achieng'. Koro joluo duto Jaramogi, amor bet kodi kawuono. Nyinga en Frederick Otieno Nundu, an jaseme. An wuode ni Madam Otieno, tadwa moseyo kata dala kacha chande, mama na, Audia, kata lir winja koa Japan. Koro amoso uwaki nyaka wuono adwa ni mondo wawuo, wawache achiel ariyo kuom tuo ma waluongo ni Down syndrome. Kaka oganda wa mag joluo waonge kod gima nyalo wacho ni Down syndrome, kata kama ni nyalo nyisowa ni Down syndrome en tuo machalo nade kata otimo ng'ato nade. Erokamano. Koro kapok adhi mabor, kawuono adwa tero mos winje. Adwa wuoyo e terms moko kaka gene, adwa nyiso gene ni en ang'o. Adwa nyiso Down syndrome ni en ang'o, baso wanyalo dhi mbele kunyalo koro mako gima wacho. Koro mokwongo, Down syndrome ochako gi Down. Down ne en ng'ato, ne en daktari. To noneno nyithindo moko kani inyuolo to ne gin gi characteristic, nitie kaka ne gichal. To noluwogi nyaka gidongo. To noyudo ni seche moko inyalo yudo ni nyathi nitiere kaka ochal king'iye, to kata kitemo puonje, wacho ni e development, kitemo puonje gik moko kaka wuoyo, itemo puonje gik moko kaka wuotho, gagwang'o, nodong' chien matin. Koro ne en gi gik moko mang'eny, magiko gik minyalo neno oko. Aso kendo nitiere gik ma koro inyalo neno e iye, ma kitimo test tiyudo ni dhi mbele kare e nyathini. Gik moko mang'eny mane mako dend nyathini gi te, matimo koro ok omak gik moko mapiyo, ok onyal puonjore gik moko mapiyo. Muscles ne, ginene gi leche ne tiyo mos. Koro kanoluwo magiki te, to magiki luongo ni syndrome. Koro Down ne en nying daktari. To syndrome ne en gik mane oneno giki te matimore e nyathini. Koro gigi te waluonge ni Down syndrome. Ineno. To koro adhi nyisou kaka seche moko kaka nyathini chal, tang'o mantiere e iye. Isepimonwa ni samoro leche kata kaka nyathini dongo nitiere kaka en chien, kata kipuonje nitiere kaka oko mak mapiyo piyo ma bende nyiso gima dhi mbele ei nyathini kachiel kod oko, ma bende kong'iye tiyudo ka ok odong e yo makare. Ang'o makelo Down syndrome kata ang'o momiyo nyathi nyalo bedo kod Down syndrome? Mokwongo, nyathi Down syndrome en kaka nyathi moro amora. Samo losore e min-gi. Lakini kapok ochako losore kama endi, wawach about gimoro ma waluongo ni gene. Koro gene en kaka buk mondike chike. To chike gi eki wacho ni watim kama. Koro chike gi nitiere chik ma wacho ni wadwa loso lwedo, wadwa loso lweti, to lweti nyaka bed gi lith lwedi 5. Koro gene e instructions gi, en gi instructions gi ma wacho ni mind en lweto maracham ma marachich. Maracham oloso kobet kama, marabich nyaka lok kama. Ineno? To gene ni endi en gi instructions mang'eny, entiere gi chike mang'eny. Koro sama fertilization timore, tong' koa e ng'ama miyo gi koa e kuom ng'ama dichuo,
Iye kanyendo nitiere gani gik ma oluongo ni chromosome. To migi gani gin namba. Koro chromosome gi e nyako waluongo gani ni gin X. Koro nyako nigi chromosome diriyo ma waluongo ni XX. Nyathi ma dichuo en gi X lakini en kendo gi Y. Koro nyathi ma dichuo nigi XY chromosome. Nyathi ma nyako nigi XX. Wayudore nyaka kanyo. Koro magi chromosome. Koro ka wadhi mbele, sama ginene tong' ma kuom dichuo biro to makore gi moa kuom ng'ama dhako, to giromo to giloso ginene tong' achiel. Koro tong' gi oting'o chike, moko oa kuom dichuo koni to moko oa kuom ng'ama dhako. Koro gibiro kachiel to giloso achiel. Koro gin gadi, ng'ato nitiere gi chromosome ma waluongo ni sex chromosome, mageko ma e reproduction. Koro mageko en ga gi okelo one chromosome X kata okelo Y. Basto dend ng'ato be nitiere gi chromosome moko, gin ga 22 pairs, gin ga 22 22 pairs. Koro ka gibiro gibiro 22 mar del, basto gachiel gi mar sex gibiro 23. Koro ka gibiro kamoro achiel 23 koa kuom madichuo, 23 koa kuom ng'ama dhako, gibiro 46. Lakini seche moko nitiere an extra moro mabiro mane ok dware mondo obed e 46 gi. Koro bet 47. Mane endo dhi kelo trisomy nikech koro gin tienge adek. Mano kuom dichuo, mano ma kuom ng'ama dhako, basto nitie moro momedore. Koro gin tienge adek. Koro waluongo ni trisomy. Ineno. Koro trisomy ni ama dhi kelo shida ma wacho gi koro. Kaka nyathi koro ma midhi los, odhi bet gi problem matin kamoro. Ineno. To problem gi biro e leche kata nervous system. Ineno. Koro ng'ato nigi extra chromosome. Sawa? To the commonest chromosome ma wacho en chromosome namba 21, chromosome 21. Koro nyathini koro kidhi losi en gi extra chromosome 46 en gi 47 to koro gik ma dhi koro kodhi wuok to biro dhi wuok gi problems moko. Koro mago ama koro wadwa dhi ng'eyo. Ok adwa ni mondo mwadhi mabor ahinya, adwa ni mondo mwang'i ane ni to jomage kata nyithindo machal nade kata monyuole conditions machal nade mathoro bedo gi extra ma 47 ne. Erokamano. Koro kako otimore wacho ni spontaneous. Opore apoya, erokamano. Opore apoya, otimore to kotimore ne nyathini ni ok ochuno ni koro otimre ne nyathini moro cha. Lakini ang'o manyalo timo mondo ng'ato oyud gini? Higa. Ng'ama dhako kayudo nyathi e higni mani malo 35 kadhi malo, en gi chance mamalo kabisa mar yudo extra chromosome mondo yud gi Down syndrome. Ineno. Number 2, nitiere problem gi yath moro, nitiere ginene ma oluongo ni folate. Ng'ato ka yach to odhi ga osiptal, kibire clinic to nitiere yeth moko ma omiga, onyise ni magieki ichak muonyo. Chak muonyo magieki omedo remo, wacho ga ni gin yeth mag medo remo. Lakini yudo ni yeth mag medo remo gi nitiere folate e iye. En ga iron gi folate. Iron gi folate kamano. Iron gi folate. Koro folate ni kan nitiere problem kako otiye e dendi kata ka ok iti kode. Then koro nyalo timo mondo yud an extra chromosome cha. Te gimo me wadwa ni mondo ka ichako tiyo gi folate, wadwa ni mondo ichak chon, ok iriti nyaka in dweche kiani 2 dweche 3 ikibuok ni kara yache kichako muonyo yadhgi. Wadwa ni mondo ichak chon. In fact, ka idwaro nyathi to wadwa ni mondo ichak muonyo folate. Mondo sama fertilization timore kande, sama koro gi cells kande ka gise join, ka gise biro kamoro achiel, basto gibiro chako pogore, folate nitiere kanye to koro odhi prevent gik moko kaka extra chromosome gang'o ga gieke, odhi geng'o mageko. Koro wadwa ni mondo chake chon kabisa. Tij folate en ang'o seche ma ng'ama miyo pek? Koro kopogo nikech iwacho ni idwa ni mondo miyo geng' weche kaka extra number 47, waboluonge ni number 47 nikech en mokelo Down syndrome.
folate otimo gang'o ne joma mine mapek. Iron waseng'eyo ni thothne wadwa ni mondo mi ng'ama miyo bed kod remo moromo. Folate iwacho ga ni iron and folate. Folate ni tije maduong' en ang'o? To seche miwacho ni dwa ni mondo mi ochak kaber to nego chak muonye chon ka ng'ama miyo pok omako ich chon marom nade. Erokamano. Koro folate otiyo ahinya ei nervous system ginen e leche. E kama otiye maber to odhi geng'o tuoche mabiro gi ginene kaka obwongo idhi los kaka gine leche mokwongo nervous system dhi chako losore mokwongo mondo kik iyud tuo minyuoli godo mantiere kaka magi eki kata moko ma ng'ato nigi kuom gang'o magi ko folate geng'o gi te. Ineno kaka cell nendo dhi chako gine opogore. Kanyende tij folate to otiyo tich maduong' kabisa. Chon ne nitie joma ng'eny nentiere gi kuom gang'o. Tinde joge kok wane nikech ne wacho ni wachak gitiyo gi folate. Folate kaber kabisa wadwa ni mondo ichak tiyo kode kidwaro nyathi. Kisechako paro ni dwaro nyathi. Kichako paro ni koro adwa ni mondo abed gi nyathi, wadwa mondo ichak muonye. Mondo kata kiyud nikech ng'ato kiaga ni oyudo ich chieng' mane ikiaga. Koro ichak chon. Lakini ndalo mang'eny iyudo ni joma miyo biro hospital seche moko kia kata the last monthly period kia ni nodhi e dwe chieng' mane koro chieng' mobiro no ema koro wachake. Bas wadwa ni mondo joma miyo take it very seriously wakawe very important nikech nitie jok madhi muonye to seche moko kobiro next ng'isi ni macha naweyo nawinjo ka ok omit. Neno macha naweyo manindo shida ini nikech othoro ga bedo kod after taste test lakini ginene tem at least the first 3 months itieki kal the first 4 months basto bang'e koro at least nikech the first dweche adek mokwongo trimester mokwongo the first 3 months kanyende kama koro cells gipogore gang'o ang'o iloso seche gi magik moko diche kumilose nyathi. Daktari dwani wadoga ne chien kanipimonwa kacha gigo manyalo miyo inyuolo nyathi kod Down syndrome. Namba 1 wacho ni gini pore ga apoya kata otimore atima. Nonro malong'o pok onyiso ni en ang'o momiyo nyathi nyalo nyuol kod Down syndrome. Namba 2 ni wacho kacha ni kapono ni ng'ama miyo mako ich kosebedo kod higni moniang' chakre higni 35 kadhi mbele gang'o kendo nyalo mulonwa achiel waka wiweyo kata kwa duogo to abodhi ng'iyo mamoko go mabende nyalo miyo ng'ama miyo nyuolo nyathi matere kod Down syndrome. Moro en radiation. Radiation tiende ni ntiere rays mawuok ma kaka x-ray. Kidhi yudo x-ray ber go picha. Lakini kapok igo picha tin ng'ama nyako kata ng'ama dhako mochopo reproductive age minyalo yudo ich. Wapenji gani ni dhi e dwe tarik adi. Mane gima wapenji mokwongo. Nikech seche moko in gi ich to wakia. Ineno. Koro nyaka iwach chon. Kidwa goyi x-ray tiwacho ni okay udwa goyo x-ray nantiere gi shida udwa nena lakini ng'eni an gi ich. Nyaka iwuo. Mondo kik waket ni kata wago x-ray nendo nitiere gima waumi godo nitie blanket moro mageng'o x-ray mondo kik obi ir nyathi. Ineno koro iwacho radiation jok ma ok ni Kenya kata jok mantiere area mantiere gi radiation jok mantiere areas mag coast mantiere gi radiation ma gitimo mining ging'iyo gik moko e piny gine kata jok mantiere pinje maoko mantiere gi radiation jok matiyo gi nuclear energy jogo eko kata mama matiyo ma professional to tiyo x-ray room. Ineno otiyo x-ray room koro en gi exposure mag radiation giki magiko be nyalo kelo shida gi. Wabo kawo yweyo nyakwara Mugia Jwangi mwang'eyo wasomo kacha kata wadwa ni wapuonjre weche mag Down syndrome mabende en chandruok mathoro mako nyithindo gibedo kod chandruok mage. Nyathi ok donge e yo makare, nyathi kata ka ene class yudo ka ok omake yo makare, nyathi neno ka gigene ni chien mokalo tiende ni nitiere gimoro manotimore e seche mane pod entiere ich. Daktari opimonwa kacha gigo manyalo miyo ng'ama miyo nyuolo nyathi mantiere kod Down syndrome. Ka waduogo to wabong'eyo ni gima rays kata radiation nyalo timo ne chromosomes mane daktari wacho ka seche mopogore seche ma ok imuonyo folate osepimonwa gima nyalo timore. Higni bende wacho kacha ni ka in ng'ama miyo chakre higni 35 kadok chien ber kiyudo nyathi. Tok higni 35 inyalo nyuola lakini wacho kacha ni thoro mar wach ni nyathi nyalo bedo kod Down syndrome. To joma chuo kapono nono ni higi oseniang' ang'o manyalo timore? Kik idhi mabor nyakwara Mugia Jwang', kik isudi. I received your message. I realize you've been trying to call me. Unfortunately, I've been overwhelmed. But here's the thing. Kindly leave a message, and as soon as I get an opportunity, I will definitely call you right back.
Thank you so much, and just have a little bit of patience. I will definitely get back to you. And also, may you have a very productive day ahead. Dial *811*341# to get I received your message. Hello, Mama. I'm Richard Athena. Doki Anna Query watching. Niki Kautigo Mantiu. The Motino. No Pado Lovely Maraja. You watch any Anda Kumoti. Down syndrome. Wawinjo kendo wapuonjore mang'eny mokalo chenro makawuono. Ageno ni puonjori daktari kapok wadhi mabor ahinya, nyisa weche mag higni mag ng'ama miyo kodhi ahinya timo ang'o ne chromosomes gi seche mag gipogore cha. Ang'o ma ok timre momiyo ng'ama miyo kosekalo higni 35 to nyalo nyuolo nyathi madongo ne ni piny kata ntiere kod thirno mang'eny e dende e yore mag obwongo kaachiel kod yore mag dende physically kod mentally. Kamano koro mokwongo adwani mondo wapar ni gini timore seche mang'eny otimore owuon. To inyalo yudo nyathi manigi Down syndrome kata ka in gi higni 20. Ineno? Manyiso ni chances bende ok ong'i ni en kama thothne otimore atima. Koro onyalo timore e higni moro amora. Gino wacho ni wakia ni odhi timore chieng' mane. Lakini research wacho ni jogo kaka higni dhi medore. Kachako higni 35 kidhi malo, to kanyendo koro chances mag ginene kaka ginene kaka cells gi pogore ginyalo yudo ni giyudo problem. Kata ng'ama dichuo higni 45 kadhi malo bende omedo high chance mar yudo. Ok ne ochuno lakini thuolo ni ma. Ok ochuno nikech nitie jok mayudo nyithindo ka gin 7 to nyithindo gin healthy. To nyithindo gin very healthy. Ineno? To koro e gima wacho ni ok ochuno ni gik ma wacho gik ema timo, lakini research temo ng'iyo ni chal ni higni kaka medore nikech nitie research ma wacho ni kaka higni medore e kaka nyithindo gidhi medore. Adwa wacho ni kuom nyithindo minyuolo mangima, kuom nyithindo 700 nyathi achiel dhi yudore gi Down syndrome. Ineno? Kuom nyithindo 7,000 nyathi achiel dhi yudore gi Down syndrome. Manyiso ni ok en tuo mang'eny ahinya. Ok en tuo mang'eny ahinya, lakini en tuo manyalo timore. To waneno gi e osiptal. Akwayo ni mondo wayude pichni mopogore opogore mag nyithindo. Gine higni achiel ginyalo bedo jo dweche 3, dweche 4, mantiere kod Down syndrome kod maonge kod Down syndrome. Wanyalo ng'iyo pichni 2 kae to daktari biro pimonwa lokruoge mwaneno e pichni gi nikech wadwa ni mondo mi wang'e weche gi mathoth. Thothne iwacho ni ok en tuo mang'eny ahinya. Wang'e ni gwengewa ma Kaluo chalie nade ka wang'iyo pichni gi. Koro king'iyo nyathi ma onyuol gi Down syndrome inyalo gwengewa ma Kaluo kwan chalo nade? Kaluo. Onge statistics mar nyithindo ma joluo. Statistics mantiere oko kaendi, kwan mantiere oko kaendi, wacha ni nyathi achiel kuom nyithindo 7,000 biro yudo nyathi achiel manigi Down syndrome. Erokamano. Wantiere kod picha ka nyakwara Mugia wang' wang'iyo kacha lenda wang' nyathi mantiere kod Down syndrome kendo daktari biro pimonwa thothne lokruok mathoro bedo machiegni daktari. Erokamano. Koro anyalo chako gi ka to nitiere picha moro maneno ka mokwongo mane ber, lakini wati gi maendi. Ka wabiro neno moro chande biro nyisou. Koro kichako gi wiye kako chal, nyalo yudo ni nyathi manigi Down syndrome e wengegi picha ni ok ogole maber, lakini wengegi chal ni ong'iyo piny matin. Magi chal ni ong'iyo piny matin. Mane mokwongo. Mar ariyo, space mar ume waluongo ni nasal bridge. Kia kaendi kidonjo ka nitie kama odhi ga ni piny basto obiro malo. Odhi piny basto obiro malo. Margi nyalo yudo ni en almost odhi flat. Odhi adhiya flat ar kata straight. Ineno? Tinyalo yudo koro ume wuon bende nyalo yudo ni en flat, ok bi malo ni obiro kama endi, nyalo yudo ni kendo ume wuon dhi flat. Bas nitiere laugh line, nitiere line mantiere mar ng'ato nyiero, kibuonjo to owuok kama kae. Nyalo yudo ni mar nyithindo gi nyalo yudo ni mar en flat. En gima smooth. Ok owuog ni kaka ng'ato nyalo bet ka buonjo nyalo neno line ende. Waluonge laugh line.
wuoga ka ineno kia e ume kaendi kidi e dhogi kaendi nitiere gani space e umi gi dhogi ka nitiere gani kamoro ka e nitiere gani gimoro modhi piny odhi margi en ga flat ineno mar inyalo yudo ni flat king'iyo dhoge ibiro yudo ni dhoge ndalo mang'eny nyalo yudo ni lewe ni oko koro inyalo yudo ni lewe ni oko ma picha ni inoko nyisowa lakini ibiro yudo ni lewe karibu seche te lewe ni oko to nikech ang'o nikech wacho gani ni they have a large tank gine lewe duong lakini kidhi adier en dhoge amatin ei dhoge kucha chande tin koro chuno ni lewe onge space koro biro chuno ni mondo space no owuog oko koro iyudo ni lewe no bet oko mano tiende ni ndalo mabiro kata wuoyo biro bet problem nikech lewe ni ok nyal donjo to mondo iwuo lewi nyaka tuge iye kanyendo ng'utgi en very short neck en gi almost ng'ute onge ineno en gi ng'ut ma nyadundo kabisa very short neck kata inyalo yudo ni almost onge to ng'eny inyalo dhi kucha chande inyalo ng'iyo e wang'e ni king'iyo ite nitiere kaka watimo ga king'iyo wang' ng'ato titero straight lweti kidhi e tok wika kidhi kama endi kigoro line tibiro yudo ni imako iti a third 1/3 nyaka imaki e nyithindo gi kikalo line eno kitere kisomo kucha chande yudo ni obiro kalo malo mar iti ok ong'ad kama koro wacho ni low set years ite nendo ni piny ite no dok piny lakini king'iye kama to kinyal ng'eyo unless ng'ato mantiere gi information ni inyalo neno wenge ne gi inyalo yudo ni nitiere gik moko e tong wang'e ka gik moko moluorore iye kaendi dot moko moluorore iye kanyendo to inyalo yudo ni kobiro bet maduong' to obiro bet gi shida mar chiewo kata cataract obiro bet godo in the future koro dwarore ni mondo koro wang'igi mondo ka chiyogi biro to nyaka wagol obiro i daktari to wagolo chiyogi gintie gi moko king'iyo lwete kadi ne wan gi picha moro nineno king'iyo ei lweti king'iyo ei lweti katimo lweta kama endi to ibiro neno line ng'eny mane wawacho ni Nyasaye nogoro map nitiere line gi ng'eny but to gin ibiro yudo ni nitiere line achiel maneno to en achiel mokalo kama endi waluonge ni Siemens strip en achiel okalo achiel kama endi gin gionge gi moko gi kata ka nitie to ok ginen to achiel kende neno maber ineno king'iyo tiendene erokamano kuom anyalo chungo ang'ima inyalo chiwo kelo na picha maber mokalo erokamano ahinya erokamano kuom jago picha ni endi koro kibiro kaendi to ing'iyo tiende ka ng'iyo tiende to tiende lith tiende ne gi inyalo yudo ni tielo kama irwako champat as slippers ng'eni gimakore ga gin ga ni kamoro achiel kama maber mondo irwak slippers nyaka idiye kanyendo mondo mak maber lakini maendi to yawre oyudo ko pogore apoga maduong' pogore maduong' neno kaka oduong' ka lith tiende to magi ekito nitie kamoro achiel lakini ma to weye ineno koro magi gik ma waneno gi oko ineno gine lewe mana wacho lewe ni oko ma bende ninyisowa ni ok ne en lewe maduong' dhoge matin iye kucha chande tin koro chuno mondo lewe no owuog oko ne wang'e ka wagoro line chande ineno gine ni ite ni piny ka wagoro line chande ka wadhi e tok wi kaendi to iyudo ni ite ni gieki ni piny ema ni wacho ni low set ears kaeto neck skin bende ni wacho ni en gi ng'ut mabet chiek matin ng'ute tin aya mulna ka kar ilwete ka amani wacho kaendi ineno line achiel mong'ado kanyendo king'iye lweti to ging'eny kama lakini mare en achiel mong'ado kama to en very clear en achiel kende very clear moko gieki ok nen maber to kata ginene ma lith lwete ni nyalo yudo ni dok ga ni lith lwete ok wuog oko kaka moko gi nyalo yudo ko en odwani mondo oduogi koro magi ki en king'iye gi oko koro nitiere gik moko kendo madhi lakini anyalo medo ni ya muscles ne gin weak lechene koro kata inyalo yudo ni timo kama endi kaka nyathi tugo ga ni olokore otimo ang'o ka endo nyathi ok tim mago nikech giwacho ni hypotonia tone mar ginene mar gine lechene mag ginene giki ok ber ok rom nikech shida mana wacho mama en chandruok maduong' daktari ma
Kapo ni nyathi nitiere godo to en chandruok matamre gi nono nikech ing'eni ka wantiere kod ite mabende iwacho ni piny, lewe osiko oko, nyathini ok bi wuoyo maber, entiere kod thuolo mag yudo cataract ndalo mobedo maduong', leche mag dende yom. En chandruok mang'eny mokalo. Magi gin mwaneno gi oko. Ranyisi makoro ni iye mok wanyal neno gin kaka magi daktari. Kaka magi. Nyathi ok nyal entiere gi hearing problems. Wuoyo nyalo bet shida. Winjo ok nyal bet. Maneno kendo komedore gi dhoge gi lewe, koro wuoyo biro bet shida nikech ng'at ma ok winji ok nyal wuoyo. Nikech nyathi wacho ga gima osewinji. Ng'ise ni mama, owinjo kaka ni wayo mama en bo wacho ni mama. Ineno? Koro ka ok owinji to koro ok nyal wuoyo bedo matek. Koro magi e nyithindo abiro bire interventions. Koro iye gik ma ok waneno gin ang'o? Kantiere shida oko nyaka bed ni nikech na wacho ni en gene to gene en book mantiere gi chike ni watim kama ma ndie e yo makare mar timo gimoro. Koro komedne an extra chromosome mobiro ma koro gin 47 ni koro biro gi shida moko nikech koro gik moko timo nikech ok onego bedi kanyo to gini ila makore ama timo gimoro amora koro e yo kawa e brain e obwongo wuon mako gik moko ok odhi mako to kata class kende dala king'ise ni mapala inyalo wacho di 200 ineno mapala ineno wiye win nikech ok omak IQ ne piny wanyalo tiyo kata gi ranyisi gi mamesa kata kamano pala no bende ok rach. Aya ki dhi e iye to wacho ni thyroid mare thyroid en tiere en organ ne wasewuoyo mantiere ng'ut ka ma bende ni wasewinjore gima time del otime gine ki dhi e ginene kore kaendi chunye ni nyalo yudo ni ntiere kaka iloso ginene adundo ok olosore maber koro ntiere bur moro mantiere makalo remo marach gang'o waluongo gi ni congenital heart defects mago heart defects mabiro dwaro surgery mondo olosi ineno e chiemo biro bet shida lakini kata ko chiemo biro donjo iye kochopo e kamoro e intestine kama wacho ni duodenum no yudo ni koro omiyore koro chiemo ok kal maber koro ng'ok koro matin kende amadni ma biro dwaro surgery mondo wayawe neno biro dwaro surgery nyalo yudo ni koro daktari idwaro surgery e chuny idwaro surgery e ombich e pende ni yudo ni koro wuok oko ko ywak tino kukuot umbilical honey mind seche moko timore ne nyithindo ma normal nyithindo kawaida to with time to dhi go lakini mar gini edito koro opasist oduong mind nyaka be watim repair yo chiemo ni ko biro ng'en dware mondo wuog oko to nyithindo moko ma ntiere gimoro maluongo ni imperforate anus kama ginene oko wuoke odinore nok olosi nikech ne ntiere extra chromosome mane ok oloso ginendo maber kaka ne namba 47 cha mano medore chande koro macha chande koro okelo shida koro kaendi nok waloso kama chiemo dhi wuoke koro chuno mondo daktari odhi iye watim surgery wayaw kanyendo mondo nyathi onyal dhi e cho ok nyithindo te manigi shida gi e ng'at achiel ma wach kama ginyalo bedo mopogore moro nyalo bedo kod ita ma ok dhi winjo maber dhok mok nyal wuoyo maber to moko gi to beya moro nyalo bedo ni onge kod gap onge kod thuolo e kind tiendene to moko gi to daktari thothne ranyisi gi ka wang'iyo gi onego bed ni wang'iyo achiel kende 2 3 koso onego bed ni teka ni janyuol tineno gimoro marach kuom nyathi nyaka ibed alert gigi ki daktari mabiro nyisi kecho kinyal ng'eyo ibiro ng'eyo bang'e kikelo nyathi ibiro complain ni nyathi niendi ok owuoth kata mage gik mibiro biro nyathini ok owuoth kata ok odhi oko to wabiro discover chieng' ndalo chieng' monyuolene ndo ndalo 2 nikech ok wawiga idhi dala kapok waneno gik moko kaka nyathi dhi oko be odhi oko nyaka wang'i ka be ntiere nafasno mar nyathi dhi oko be nyathi layo mage ok wanyal weyi mondo idhi dala kapok wanyisho ni ntiere lakini ginyalo bet gi shida moko manie iye kaendi ma ok inyal ng'eyo nikech king'iye to en nyathi moro amora en nyathi moro amora koro ok ochuno ni wawach ni wabiro yudo ni nyathi moro nigi 3 or 4 kata 2 or 3 ineno baso moko gi ko biro neno bang'e mage ko daktari kare weche gi ok yot kata matin wang'iyo kacha tuo kata Down syndrome daktari pimonwa kacha ni en chandruok mabiro ga kapo nono ni nyinyo kata genes nitiere kod chandruok kadwa ni mondo mi apari ni penj laktar ikelonwa kod Equity Afya.
Equity Afya chiwo ni thieth mar rang'iny mare ni malo kendo beche bende ogonyore ne familia mari duto te. Ka Equity Afya wantiere kod kit thieth mopogore opogore ne ji duto te, ng'ato ka ng'ato. Wawuotho kodi wuodhe duto te chekre seche ma idwa bedo kod familia, kowuok e wuoth mar klinik mar bedo mayach nyaka klinik mar tok yudo nyathi. Wakonyo e tai e ng'eyo chal mar nyathi kaachiel kod mar min mare kowuok e seche mochako lak nyaka seche mitimo ne chenjo. Nitiere chenro mar thieth ne ng'ato owuon bende e familia ka Equity Afya. Equity Afya wadendo kacha ni your caring health partner. Yena wakau yueyo ka waduogo wadhi ya online mondo mi igo mbaka kod daktari ipenj laktar penjo duto te manyalo bedo godo kotende kod twak ma wantiere godo. Nyalo tudore kodwa bende kokalo yore mag tudruok ma pile pile, Facebook page Ramogi TV #penj laktar kata kokalo Facebook page mar penj laktar Kikisudi. No money? No problem. Travel now, live later. Now View Travel. Masai Mara or Amboseli, 3 days from 14,500. Savo, 3 days from 22,000. Mombasa, Odiani, 3 days from 16,500. Malindi or Watamu from 25,500. Dubai, 5 days from $650. India, 6 days from $840. Thailand, 5 days from $1,190. Santorini or Mauritius, 5 days from $1,160. Maldives, 5 days from $1,799. Bali, 5 days from $2,000. View Travel. Dream. Explore. Discover. Kes ni ada niko nesa rabiet singir. Gijaode. Hello mama, amricho nyathina. Doki anda kwiri wachni. Niki kautigo mantie udi. Dayo motino no pado lovely maracha ahinya. Ere kinyalo wacho chal kamano. Enyima kai. Ere kaka kinyalo wacho maracha ahinya komer kamano. Ere ngano momi thuolo no. Ena ngama ine tema viki. Ni wonder. Ang mami ni wonder Vikram. Danke's poo mixed with stones, and it is being sold as subsidized fertilizer. Sirikal okwedo wach ni nitiere mbolea mabandia e dero mag NCPB ka jood bura to medo seyo migepe mag sirikal kuom keto nyao e wachno. We've been told that one of the children did not match the DNA, so now we've been given only 4. Familia mawedegi ne okwanye bungu Mashaka Hola ochako yudo ringregi ayanga. As from next week, we're starting this strike. We will withdraw our services from all public health labs. Midhiero pod medo kwako sekta mar thieth ka riwruoge mamoko mag jochiw thieth bende medo buogo ni gidhi chako ng'anyo. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu maa en kidieny ni kata kamano kapok amitholo mondo mi penj laktar adwani mondo mi achaka penje daktari. Ni daktari thothne seche ma onyuol nyathi uchich ni onyalo bedo kod Down syndrome. Utimo diagnosis koso kuongo neno ranyisi gi achiel ariyo adek utime nango mondo confirm ni maa to en kech tuoche mopogore opogore bende biro ga gi ranyisi modwa chalo kod magi. Ero kamano. Koro wanyalo timo diagnosis kata nyathi kapok onyuol. Wanyalo nitie tests ma watimo ka nyathi pod nie ich. To test gi anyalo nyisu mana example ni wanyalo kao ginene pi ma nyathi oninde gacha ka en e ich. Amniotic fluid no. Yena mondo mi akaw simb Jacqueline kato wadhi nyime. Jacqueline, hello, penj laktar. Jacqueline ka wuok maber. Machiegni Jacqueline. Na penjo daktari ema. Nani gina kuoli lakini nani wala ndio kwa bedo nani wala maber ndio huko igatiere bibi
So gimoro nobiro ne sa malaria moloko pache ma sani indien kore mana ng'ama nyalo lak pache dok leto gi nyithindo manyiero ga aina manyiero ga kendgi but opogore gi picha mantiere kanyo indi. Oganda penjo daktari ni koso debed maendi asida mane manyalo kelo wuoyo maber mowuotho koro bang'e ka mobiro ne koro ka en ng'at ma ja 16 lakini ok onyal wuotho ok onyal wuoyo anyera kende pache dok leto. But koro wagoero kamano kuom chenro mukelo ni nikech okonyo ji ka ng'iyo picha mogolo kanyono koro be amedo rieko mang'eny nikech nitiere nyathi osiepna moro bende chala gi picha moketo kanyono ndinginde. Maber ahinya chunyi ji ni omed ng'iyo penj laktar nikech en gima konyo ji nikech mana cha en owuotho ni ohere to ji ng'e ni ohere gi but en gima kawaida ma kata an mondo mi chuna ne twe nus nikonya mang'eny nikonya e redio Ramogi e chenro mar Nyasaye ni jakelo ratiro mano kwe chunya but teto ok oyot ka in gi nyathi mamon ka ok Nyasaye ni wacho ga e kuonde mag muma to ok oyot omiyo agoni erokamano Nyasaye omed na ndalo mang'eny kabisa. Amen. Atieko. Erokamano nya Jacqueline. Nya Jacqueline erokamano. To mos kuom gima notimore nyathini nowuotho nyaka nodongo maber nyaka higa 1.5 nitiere gimoro manotimore e diere kanyendo. Daktari yena mondo mi akawie simu machielo kae to waboriwogi. Halo, penj laktar? Halo? Hello, apenjo niya. Ni kane inyuol to notimni operation to chalo gima gimoro tuge yi ka nyathi mano nyiso nang'o? Mano tok ndalo adi kisenyuol? Osebudho matin. To onyisa ni noloro. Kaka dweche adi? Kama tie picha to picha nogolo ni gimo. Ogolo ni nitie gimoro moninde badia kama. Adwa ni mondo mi duok penjo mar Jacqueline mokwongo nyathine nonyuol anyuola kaber kaeto tok higa 1.5 nyathini ka gima malaria nogoyo to gimoro amora ngima nyathini nondimo lokore. Nyathini sani jahigni 16 nyathini ngimane ok ber kata matin. Debe ni ang'o manotimore kuom nyathi Jacqueline deher ng'eyo. Kaeto wach nitiere osiepne moro mabende oneno ranyisi gi duto te kuom nyathi osiepne ni. Osiepne wuotho kaparo ni nyathini oher. Ang'o ma denyis osiep Jacqueline? Kaeto kod miyo mabende nonyuol to winjo ka gimoro tugo e iye ka gima nyathi pod nitiere. Kiwinjo ka nisenyuol to iwinjo ka pod nyathi ni e iyi kata gimoro tugo e wiyi mos kuom mano lakini nyaka ichope osiptal nikech wantiere gi yo ma wanyalo ng'eyo ni ang'o madhi iye madhi mbele iyi. Wanyalo timo ultrasound, wanyalo timo scans, wanyalo timo pregnancy test, wanyalo timo gik mang'eny mondo wang'e. Koro chopo Equity Afya machiegni kanyendo nikech ok wadhi strike pod waneno ji ineno pod waneno ji chop kanyendo mondo neni kata nyalo ka in mabor ahinya ok inyal chopo Equity Afya dhi e osiptal mar serikal mora mantiere kanyendo. Aya kuom ginene osiepne moro mane oneno ni samoro nyathine oit manendo kendo adwa ni mondo awach niya nitie gik mang'eny matimore e del nyathi chakre nyathi onyuol nyaka nyathi chop 5 years gik mang'eny timore and those are the most important higni 5 mokwongo gitwa the most important the first 5 years neno gin very important to wadwa ni mondo as Kenyans kata kaka jo Kenya gi Afrika and joluo ahinya wadhi uru osiptal. Yena mondo mi akawie simba Brian kati duok pinjoni. Brian, halo, penj laktar? Halo, penj laktar. Machiegni Brian? Okay, anan gi penj achiel kuom daktari. Opimna ne pogruok mani kind Klinefelter syndrome to kod Down syndrome alafu gi signs magi kaka chalo gi pogruok mantie. Erokamano ahinya. Watiek machachielo chaka to waduog ir Brian. Abro explain mar Klinefelter. To koro nawacho ni kaka joluo wadhi uru osiptal. Gik moko muneno katimore gieki ng'eny gi nitie gima inyalo tim e osiptal ok gin juok kiyie ok gin juok iwinjo koro ka ok gin juok to kawe in kawe titere osiptal mage kiwenwa wabro ng'iyo to finally wabro ng'isi ni shida mane ma in godo ineno
kar wacho ni ibidonga donga dala, nyathi ong'ol, nyathi ng'ol, moko kata gin kata polio, moko gin ang'o, ineno, gik moko matimore e nervous system mar nyathi, ineno, lakini ubet abeta dala. To nyithindo gieki ntiere kaka wanyalo timo, nitie gima obiro ng'isi kaka watimo rehabilitation mag nyithindo gieki. Ma nyathini doga wang'e. Gidog very near to normal. Kapok wachopo kanyo. But Klinefelter syndrome gintiere bende gi an extra. Koro inyalo yudo ni for example, a chromosome nyalo yudo ni kar bet gi XX to nyalo yudo gi XXX. Kata bet gi XXY. Ineno? Kar XXXY nyalo bedo XXXY. To mage ko biro gi features mopogore. Nyathi nyalo bet ni en gi features mag nyako lakini entiere gi kendo en gi gik moko machal nyathi madichuo go bedo infertile gang'o mage ko nyalo ka dina wan gi time dina wache mang'eny lakini tiere very important kendo question mane the first caller no penjo nyathine ne dhi maber nyaka 1.5 years baso gimoro timore to wacho ni seche moko en malaria to anyalo kaka aparo nyalo bet ni nyathini samoro no yudo infection mar brain waluongo ni meningitis to mabende wasewuoye to nyalo bet kano yudo meningitis samoro kata moro waluongo ni encephalitis achiel kuomgi nikech gibiro e nervous system to nikech obiro gani gi chwakruok mar del obiro gi wich bar obiro seche mobiro gi convulsion malaria be biro kamanendo koro seche moko ng'ato nodhi momuonyo yath kapok odhi osiptal. Makna kanya kawie simba Millicent kaito wadwa duogo ka akar meningitis kaka nipimonwa ka bedo affected kata kamano ya kawie simu. Halo penji laktar? Halo awinji Ruth. Machiegni wambe wawinji. Awacho kama. Ne anyuolo nyathi 2009. To sama anyuolo no bera. Lakini sama anyuole wuon to noko ywak. To bang'e to naneno na ka life ne bera. Pro bang'e no ochandra ni ng'aka pok owuotho. Odhi owuotho gi higni 4. Koro nyaka kawuono pok owuoyo. Lakini gimoro amora to winjo. Kora okang'e ni shida ni kanye. Bisetere septal. Ba gimoro amora septal natere gato. Irange to ne kata shida moro amora mengo. Erokamano ahinya daktari biro ng'adonwa rieko ka wadog e chandruok mar nyathi mane onyuol kaber to kigachiel gi nus oyudo gimoro tuo ma jonyuol ne paro ni malaria kaito waduog koni wang'en to debe ni chandruok ni kanye. Koro nyalo bet ni chandruok nendo ntiere e obwongo. To ama adetemo nyiso joluo te ni kineno tuo moro mabiro momako nyathini kata komaki wuon kapok itemo gik moko mang'eny kiyie bi mondo daktari oneni nikech gik moko kaka meningitis, encephalitis, nitie other viral infection mabiro gi viruses moko manyalo mako nervous system either brain kata seche moko spinal cord kata kamoro ineno matimo ng'ato bet gi shida mar wuotho kata shida mar reasoning gago ng'ang'o ineno koro manena awacho mos ahinya kuom gima notimore nendo to akwayo ni mondo idhi ne kidhi il daktari ti inyalo wuoyo inyalo kwayo mondo ine daktari ma wawacho ni iluongo ni pediatrician wuo gi daktari ma pediatrician biro konyi the same to moro mane wacho ni oneno kaka nyathine kes mane wacho ni nitie nyathi moro moneno manyalo bet gi issue to the last question the last caller mane wacho ni nyathino nyuolo maber to oneno issues to kata kodhi hospital nyathino nyuolo maber lakini ok oywak nitie gima ne dware mondo ng'ise nitie gik moko kama luongo ni birth asphyxia to biro gi complications ineno chieng' moro biro wuoyo about mind in a full topic ineno to ywak nyathi mokwongo nendo inyalo make kar ywak nyathi mokwongo ma en very important akawie simu machielo ka halo penj laktar. Halo machiegni penj laktar. Ani luonga ni Ibrahim Odongo. Machiegni Ibrahim. Ada nyaka. Erokamano. Adwa wacho ni laktar.
nitiere tuo moro owadwa notuo bo tere e osiptal ma Kenyatta to notamre chiedhruok. Ka nwatemo yo moro mar lemo bwayudo konyruok. To nwabedo kwa suspend pesa mang'eny sana, lakini kaka nwagole kanyo to wadhi wachiedhe wadoki lemo koni nokonyre busani ongima kasili. Erokamano ahinya Ibrahim wuod Nyakach. Odong. Erokamano Ibrahim. Kapok imulo kar Ibrahim kanyo adwa ni tiek kes mane wang'io cha ywak nyathi mokwongo is very important. Kanyo madwa ni mul kapok waduogo ir Ibrahim koni. Ywak nyathi nendo en very important. Nikech sama nyathi timo ywak mokwongo oywayo ginene oxygen. Muya ma oxygen. To muya ni en very important kuom nervous system na leche mag obwongo, nikech obwongo amaloso kendo koro kaka gik moko timore e dendi. To nyathi ka ok oywak nikech one reason or another, gik ma watimoga wanyalo kawe to watere e katipade aneno kaka samoro ajoga ni opadogi kata watim, lakini nikech seche moko kende nyalingeni adwa mana mondo wacho ni nyithindo mondo nyuole osiptal kama nitiere makoko ywak tinyalo timie gima wanyalo timo. Mama ni nonyuole osiptal daktari. Koro nitie seche moko kendo biro to nyuole osiptal to koro ok oywag in the first 5 minutes. Nitie gima watimoga iluongo ni apga. Wakwano the first 5 minutes kaka odhi. Ochal nade dende be no oywak mokwongo wamiye nyaka 5 minutes. Konyalo ywak chakre dakika mara 6 dakika 5 manendo odhi bet maber as long as oywak e dire, lakini koro kobudha ahinya to kendo ng'eni obwongo nindi koro ok yud ginene, ok yud muya ni mane dwarore cha madwarore nendo koro ginene areas e brain ge kochako tho. To ing'eni obwongo nitiere gi leche ma kochako tho to ok nyal chango, ok gichangi. Koro gima watemo ga ni waketo gi oxygen to watero gi e newborn unit. Newborn unit endo watemo miyo gi everything ma wantiere godo manyalo konyo gi mondo gibi malo. Lakini area mano hinyore koro manendo asphyxia nendo dhi gi degrees. Nitie moko ma ok ohinyore ahinya to nitie moko ma hinyore ahinya. Koro kia hospital kidhi dala ma indie area madware mondo kaka daktache mondo wa improve, dware mondo wawuo kodi to watim ni counseling to wanyisi gima i expect. Kik wawewe ni koro nyathi koro dhi ber, nyathini maber dhi dala baso bang'e koro ibiro chako neno ni koro nyathini kata dong chien, nyathini ok nyal wuotho. Ma ka wanyalo ng'io kes mar janeno wani nyaka bedi ni nitiere damage moro matin e brain momiyo nyathini koro ok onyal dongo kaka nyithindo mamoko mane hike dongo kotende kod ywak manok oywak ni koso. Ywak manok oywak nendo ok en ndio wacho ni en obwongo, lakini en zaidi mar obwongo nikech dendi te gin leche mag obwongo ka nervous system gitudore chiemo mokwongo kata appetite nendo mano nervous system en obwongo. Daktari doni mondo nikech aneno ka saringo matek mokalo kata kamano kang'eyo ni nyalo nyiso janeno wani nang'o ma koro nyathini osebedo ng'ama ng'ongo, ngimane ok ber, nitiere kaka inyalo konye, nitiere geno koso koro nitiere geno nikech nitiere gik ma watimoga ni nyithindo mantiere gik moko notimore negi ka ninyuologi to nitiere kaka wanyalo improve gi. Nitiere improvement. Nyathi ma wuoyo tamore nitiere gima luongo ni speech therapy. Ineno speech therapy tiende ni nitiere kaka ipuonje nyaka wuo mochak puonjore wuoyo. Neno to gipuonjore ga kata mana nyiso ka indi ni lewe duonga ng'o wapuonjo gi gandi rehabilitation only. Nyathi ok nyal wuotho. Ineno nikech muscles ge ko gin very weak, nervous system ni marach. Ineno nitiere physiotherapy mitimo. Ineno nitie physiotherapy mar kor ma ok yue maber to opongo keko. Ineno kata opongo pi. Inyalo timne chest physiotherapy, nitie gik minyalo tim ma kor nendo koro chak yueyo maber. Ineno inyalo puonje dhi e choo wuon nikech obiro dongo to kibitere choo kende gi 20. Ok inyalo tere kende gi 20. Ineno koro ipuonje magige to gipuonjore ga magimaki. In fact, gima wacho ni nitiere kaka inyalo puonje mobed independent. Basto bang'e watimo gima iluongo ni OT, occupation therapy. Wadwa puonje gik moko ma onyalo konyore godo kaka dhano owuon. Monyalo yude godo pesa moro mo bed gi decent living.
onyalo dak maber. Ma en gima nyalo timore. Gin gik manyalo timore. Ok wach ni wadhi timo mondo obed perfect, lakini wadhi improve. Inyalo chore. Inyalo chore mo improve. Sa ema neno komaya omayowa wang'wa pok ipimonwa kacha, pok watieko ne wachako ng'iyo kacha kaka inyalo tim diagnosis ka nyathi pok onyuol, mano kwa mulo. Kata kamano adwani mondo miwachnwa wach mogik kotere kod Down syndrome. Kaponi wayudo thuolo odiochieng' machielo to abodhi nyime kod twagni nikech awinjo ka mine mang'eny nitiere kod chandruok, nyithindo mang'eny onyuol gi chandruok ma jonyuol chich ni nyalo bedo Down syndrome, to pok wang'iyo kaka inyalo tim rehabilitation kod kaka inyalo konya nyithindogi. Wach mogik. Erokamano. Koro Down syndrome nyalo timore e nyathi moro amora to gintiere osiptandegi. To ber ka wakawo time wadhi wawuo gi daktari. Kineno ka ok iyieng' gi gima daktari onyisi, inyalo dhi wawachoga ni second opinion kata third opinion. Idhi winj gima daktari moro ng'isi, tibiro yudo daktari mabiro ng'isi, biro bet maleri adier. Ineno? To obiro miyi answers mag gima wanyalo timo. One, watimo ga counseling. Hocho. Waoi. Wang'isi kama indi kaka ntiere, to ma indi shida makora wantiere go. Ineno? Geno nitiere. Geno ntiere ko. Daktari ponono ni ng'ato dwani mondo miyo yudi kata twagni wachwal wagole studio. Namba ni mar simu en mane? Kapok amiyo namba mar simu, akwayo kuyie. Kikugochna saa 6 saa 7 saa 8 gotieno. Kuyie. Lakini inyalo ndiko na message, tabiro duoki to kaneno kaka serious tabdhi gochoni. Pokadhi strike kanti Equity machiegni biye kanyendo, lakini namba na 0700 346 436 0700 346 436. Ndikna message, ndikna WhatsApp, okadhi wei, abro wuotho kodi, abro wuoyo kodi, abro connecti e daktari madhi konyi kaneno ni okanyal konyi awuon. Okadhi strike. Equity afya waheri ka studio kaendi wabiro kaendi wairi ka achiel gachieng'. Erokamano kuom biro, chieng' moro biro puonjore kendo. Erokamano. Tadwa wacho achiel. Nyithindogi idhi Google ka un gi simbe. Google famous people with Down syndrome. Nitie jok mantiere oko koni manigi Down syndrome magin actors. Ineno? Magin dancers. Moko gine timo thum. Ineno? Nyathi ka nigi Down syndrome ok wach ni koro oserumo. Ineno? Nitiere nyithindo ma very normal. Donje Google ibro neno joma very famous matimo gik moko koniendi, timo beauty, moko buonjo mamit moloya. Ineno buonjo mamit kama en. Magi eko inyalo keto gi e tich. Erokamano ahinya. Ageno ni puonjori achiel ariyo adek kotenore kod chenro mar penj laktar modiechieng' ma kawuono. Nitiere geno to maduong' moloyo ni wuoth machiegni mokalo kod laktar ponono ni dwa mako ich kata kaponono ni semako ich. Tema tek mondo mi inyole siptal, mondo mi ng'iya ni kaponono ni chandruok nyal bet, mondo mi wajuke chon kapok odhi ahinya. Nego jo picha mawa agoyonu erokamano makende ne director na Lindsay, erokamano mathoth. Pape Chokoth mano producer na erokamano mang'eny. To maduong' moloyo ne in jahera mar chenro mar penj laktar, wakete mana ka mondo mi wapuonjre odiechieng' kodiechieng'. Ani luonga ni Ruth Otieno. Nyaka kendo odiechieng' machielo oriti masane. Oriti. Erokamano.